bisa around 90% mag joma yude ahinya wedo gi joma tindo mag between age 5 years kadok piny kae nikech gin ema yudo ka samoro immunity pod margi pone piny, then gin be gin joma ero wuotho saka sa gero tugo bende gero mulo gik moko, then joma kendo ma thoro make tuoni ahinya gin jowa ma bet oseti bende nyalo make nikech immunity go osedok piny, then mine mapek bende yudo ka jogi bende gin nikech immunity margi ni piny gin bende gin thoro make ahinya kamano. Seche mwacho ni joma hikgi osedhi malo kata jogo ma oti aka koro immunity kata rateke mag dendgi osedhi piny, joma mine mapek nikech rateke mag dendgi odhi piny kotenore kod kaka gichal kod nyithindo mantiere bwo higni 5 nikech pod gidongo koka rateke mag del bende dhi malo. Yudo ni seche ma rateke mar del ng'ato ni piny bende biro kako tindo kod gik mopogore yudo ka ng'ato samoro kotin to koti to bende okopek to rateke ni mag del bende ni piny. Wanya yudo ka condition tiere medical condition, yani tuoche moko nitie del kage tuoche ma ji dak godo ge, yudo ka samoro ng'ato kata nigi leukemia, tuo mar cancer mar remo ni yudo ka koro tiko ochamo remo mos ng'ini ng'ani yath throughout, then joma ni kata gi cancer bende madhi chemotherapy yudo ka jogi rotinde mag agenge mag til mag del bedo dok piny kabisa. Joma nigi tuoche kaka asthma magitiyo gi yedhe mag kaka steroids every day yudo ka rateke mag del gi dok piny kabisa, then jowa bende manigi HIV AIDS ineno ka gimbe dwoko ngufu magode ngufu magode marito del bende dok piny kodgi. Manyiso dito ni onyalo mako ng'ata tek ni rateke ni mar del ni piny. Waneno kacha ni rateke mar del nyalo dok piny kotenore kod higni mar ng'ato, samoro ng'ato pod tin, ng'ato osebedo kod higni moniang kachiel kod tuoche mopogore ma thoro mako ng'ato nyalo miyo rateke mar ng'ato dok piny makete thuolo mamalo mar gamo tuo mar surusuru kata chicken pox. Ero kama na inya children page laktar wang'iyo tuo mar chicken pox. Daktari wachonwa kacha ni onyalo mako ng'ata tek ni rateke ni mag del ni piny. Kata kamano joma tindo kata nyithindo ntiere kod thuolo mamalo mokalo, mine mapek kachiel kod jok ma hikni osedhi malo. Tiende ni kapono ni nyalo rito rateke ni mondo mi obed maber. Then again yudo ka joma bende noko chung ngene chicken pox ntiere vaccines mwachuo godo gaji wayudo ka koko chuo godo ga yot mondo igame kidongo kech en gi vaccines ariyo onego bende wachuo nyithindo madhi ga clinic gi onego bende chuo gi at 11 months to 15 months ka onego bende osechuo sindan mokwongo. Then wan gi booster vaccine kendo mwamedo ng'ato kosechopo between higni 4 kata higni 6 kanyo be chakwa medo ng'ato. Koro ng'at mosechuo sindene gi te en chances ge mag yudo chicken pox ni piny moloyo ng'at ma pok ochuo. Kamano. Wawuoyo kuom chicken pox, samoro isewinjo ka ni ng'ato nitiere kod tuo ni, picha waneno ka nyiso ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka beni ma en chicken pox. Tiende ni otimo del nade? Okudo del to okudo machalo pi koso kaka wanene picha ni? Koro iyudo ka chicken pox en gi stages adek mobiro godo. Mokwongo ineno ko ochako biro mathis neno ka koro kanyo ochako biro mathis mabiro ma red, wiye neno ka biro ma red kamano makwar mano nyalo kawo between odiochieng' achiel kata ndalo 4 to wuok. Koro sama osewuok kamano koro donjo stage machielo ma koro form gik moko pi moko ni e iye kanyo machalo pi moluo godo chak matis ni e iye kanyo machalo tutu gibede iye kanyo, then koro mano biro kawo between 5 days to 7 days. Bang' dala biro kanyo koro barore, koro sama barore cha koro ng'ino we kidonda malo kanyo moro minyalo yudo ka koro bedo marateng' kamano. Koro mane ki stages ge mido ko bedo godo. Koro sida mar chicken pox en omako kamoro amora, onyalo chakore sana uyudo ko chakore ga gi agoko mar ng'ato ka, yudo ko chako wuok matis then obiro e ng'ech ng'ato, then kosebiro e ng'ech then obiro e wang'i kama, then within 1 week kaka ng'isi no yudo ka koro wuok e dendi te. Yudo ka kuotgi gibedo between within 1 week no gibedo between 250 to 500 kowuok e dendi, wuok from wiyi nyaka tiende piny. En onyalo wuok kata mana nyaka wenge gi kuonde gi dhoko wuoke, ito wuoke, onyalo wuok nyaka private part kuonde mag nyodo gi bo wuoke te. Koro en tuo moko ber ahinya. En tuo ma onyalo mako del duto te. Iwacho ni 250 tiende ni kokwan no mokuotgi gichopo 250 to 500 kuom ng'ata achiel. Koso ngizeno mako del te. Kaka lakteche chieng' moro ka othuolo mukwano ni ginyalo bedo di koso ma to ugez ni onyalo bedo. Agin watimo research. Ngini tuo ko biyo nyaka tim research mo ngeni time nango. Kamano. Ero kamano ahinya. En tuo manyalo mako ji duto te kotenore kod rateke mag del ta ahinya ong'eny kuom nyithindo mantiere bwo higni 5 kachiel kod joma dongo. Daktari wacho kacha ni thothne jogo manoko mi chanjo mar tuo ni nitiere kod thuolo mamalo mokalo mar yude, emomiyo seche ma itero nyithindo mondo mi oyud chanjo te matek mondo mi nyathini oyud chanjo
aina mar chicken pox kata surusuru kaka wawache. Ni temo ngekonwa mana matin yore ma pogore molandore godo. Samoro nyalo tero okang mos nikech en tuo mikelo kod kute kidieny mar virus kaeto nyalo mako ngata kaeto kaka olandore e yamo, olandore yore mopogore tero okang mos kaka tuo ni landore. Koro mokwongo tuo ni kaka wacho en virus. Ngene virus gisono wuok kuom ng'at mosebedo kode to dhi ir ng'at maonge kode. Koro mokwongo molandore godo kabisa iyudo ka samoro jowa mahero moso lwedo kech kaka ng'isi ni en body contact sama in kode ta onge kode to wamosore kama nikech jo ng'isi wuok e del kamoro amora. Sama in kode ta mosi ng'eni koro virus ya osedong koda ka han mana onge kode ne. Koro mano achiel kuom gi joma mine mohero hagi ng'ato samoro hagi nyawadi kamano. Sama yagi bibedo gi body contact gi ng'at mani kode cha mano binyalo yude. Samoro ibedo but kama ng'at mani godo to in poko chwe sindano kata inyalo in gi chances mageny mag yude. Koro sama ng'ano fuolo kata ng'ano maybe oger koro muya no kodonyo kiyude kigamo muya no droplets go ibinyalo yudo tuoni kendo bende joma wuotho kata joma nie public transport joma nie geche ma wuotho gi dongido ka samoro imako dhot sama idonjo cha ng'at mane nigi chicken pox bende no mako kanyo kidhi make ibedo inya yudo tuoni. Then jomoko ma bende ohero share chiemo kata ma samoro kombe kata mana gik moko ma ji madho kata joma madho ndawa ma ng'ato dwa madho ndawa to wene nyawadgi cha mano be yot mondo yude. Kata joma share kata mana math joma madho kong'o ng'ato madho kong'o gi dho chupa ng'at machielo be madho kama ka ng'at mane kode no nigo ka ng'at mane share godo ni kode ibe yot mondo yud tuoni kendo. Then joma ero share lewni kecha obede body contact joma ero share lewni samoro ng'ato seroko nanga tichak yudo kiroko nanga neni kendo yot mondo yude. Koro nyithindo be matindo ma ero tugo together kama gitugo ni ng'eni gimulore sache moko bende gigir kanyo koro ng'eni contact no bende giyudo godo tuoni. Koro en tuo malandre kuom ng'at maonge godo to dhir ng'at mane owuok kuom ng'at mane godo to dhir ng'at maonge godo. Koro yoregi magi yore ma nyaka wangi ka wang'e. Then again onego mana miwa encourage in ber kiluoko lweti sama isewuok kata mana public places onego bed ni luoko lweti. Daher mana mondo mipimnwa matin daktari nikech en kidienya mar tuo malandore kotenore kod tudruok mag del ka kipimonwa kacha ni samoro moso nyawadu paro iyudo ka kute ka owuok e lwete to odire lweti samoro idhi kwako ng'ato kute go nyalo wuok kamano kaito seche ma ijir manyiso ni onyalo landore body contact kachiel kod yamo bende nikech ka ng'ato jir obiro both yamo kech en airborne disease kendo en virus koro en airborne disease ngiyo sama ang'we moya ma samoro ng'ato gir to droplets ka ichaki dhi ng'wegi yot mondo koro igame kamano. Ponono ni ng'ato no yudo chicken pox ka pod otin kaeto kata samoro ji odongo to ng'ato jomoko no yudo chanjo kato gidhi gitudore ng'at mane oyude ka pod otin kod ng'at moyude ka oduong. Ng'at mane oyude ka pod otin ni samoro no yudo chanjo pod onyalo lande kowuok kuom ng'at machielo kodhi ng'at machielo koso. Luore kech chanjo ka gin tiere kaponi okiyude kaponi ng'ato no yude ka ne pod otis tek mondo ng'ano yud tuoni koro chances ge mag yude bedo matis. Maka ng'ato no yude kotin to kinyal yude kendo. Ok nyaka yude kendo. Then again kata kaponi yude kaponi yude to biro matis to nyalo duogo badaye mang'eny but gima ber gi tuoni o develop what we call immunity. Koro ka samo sewide dichiel cha koro en mano kod is life time koro koja ko yudi kendo mana nitie chances achiel ari adek mabiro wacho badaye mamiyo nyalo duogo kendo badaye kamano. En tuo mar chicken pox biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu wantiere kod Dr. Frederick Ochenge kendo wang'iyo tuo mar surusuru kata chicken pox. Ni mar surusuru ni no mien kechano kapo konyo gimo miyo no nying mar surusuru daktari wadwa ni mondo mwang'e ne kidieny machielo bende wantiere ga kod small pox gi chicken pox to ido ka thoth ne samoro wa thoro confuse ariyo gi okipimnwa ni pogruok thoro ga bedo ang'o. Koro pogruok ineno chicken pox kaka nang'isi chicken pox en tuo ma ok orach ahinya gidwa chalore kabisa but koro pogruok gibedo kaka gibiro. Mokwongo iyudo ka chicken pox en okawo within 2 days to 7 days iyudo koro osewuok but iyudo ka small pox to kawo nyaka 21 days. Then again iyudo ka small pox en okut maduong' then ng'ino chakore ge yeye e pien kuchocho to ng'en small pox chicken pox en mana gi malo ne kende koro ng'en small pox ne en very dangerous molo chicken pox kech small pox en onego dhano. Small pox nego dhano but chicken pox ne en to inyalo changa kata kokineno daktari
mantika man kini complication mamoko koro kinyalo dhi daktari. Koro yudo ka chicken pox bende sani pod wan kode nyaka sani, but with the smallpox en orumo sani onge. World Health Organization ose wacho ni sani onge. Koro ono rumo 1945. Koro wantiere ga kod tuo machielo ma bende odwa chalo kod ma ranyisi odwa chalo kod ma en mana ni ento koro ko barre mokela dhola kaka mar chicken pox ni. Tuo mar ang'iew kata measles iyudo ka en bende othoro kuodo del ahinya dend nyithindo to oko timga del kama en oko gol tutu then en obiro mathindo to mang'eny then en ng'eno biro okuongo biro kata gi homa, iyudo ka nyathi nigi homa, nyathi kata tege gi okuot, nyathi fuolo. Koro yudo ka en to gino last for a long time. Inya yudo ko nyalo kawo kata nyathi kata mana gimoro 2 weeks gini. But aneno kikelo na picha maber manyiso pogruok nyalo dhi nyime mondo mi. Yes. Koro ineno ka en gino biro gi fever and with the measles obiro gi fever. Biro gi fever, but measles nigi fever mang'eny kabisa. Then yudo ka koro ineno with the measles and gi fever yudo ka mostly obedo ga from 38, 39 and 40 kanyo. Then wiye malo chakore ga gi wich malo kanyo. Ineno ko bedo red gi gino mano ka obiro makwar. Obiro en aruodhi. Then ngeno bedo omiyo nyaka wang bedo makwar kamido ka nyawang nyathi golo mana pi. Ineno ka wang nyathi golo mana pi. Then en gi homa be nyathi obedo gi homa nyathi en gi homa mok rum. Then ineno ka nyathi moro samoro winjo koda no fall moro mani gi yecha. Then ineno ka nyathi ni bende samoro ineno ka kata mana lwete ginigi ineno ka giguguke matis. Then with the chicken pox ento ngeno biro mana gi headache moro matis. Then fever ne ok ni mala ahinya. Then inayudo ka ng'at manigi chicken pox en ng'at ma ola kabisa, you know, general body malaise en ola ma uny mano ko tua kabisa. Then with the chicken gimo pogo do chicken pox yudo ka wiye malo kama obedo moro makwar kabisa makinene. Then kaka ndalo medo dhi eka medo dongo then obarore kende. Then mato ngino ko barore nikech en matiso kama to dugo lal kende. Then koro ma chicken pox bende omiyo ng'ato lalo amo mar chiemo. Yudo ka chiemo teni to kedwa chiemo nikech dhogi rach kabisa. Ke chicken pox be yudo ko mako kamoro mar del nyaka dol binyo ko mako. Makoro kaka chiemo kaka chiemo nyalo kadho bedo matek kabisa. Then yudo ka koro en odhi nyaka genital parts kuonde mag sirigi bo mako nyaka tete. To measles to thothne ok chop kanyo. Ok chop kuondego. Erokamano ahinya. Wadhi maber mokalo chenro en penj laktar. Biro ni achiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni gima en mwandu. Ne wadwa ni mondo mwadonje ranyisi mar chicken pox kata kama nisenge konwa matin na bachiel ibro neno ka ochako kuot then buonyruok kori ahinya kor nyathi kato dhigi e DNA koka owuok e lenda wang' kod del kuonde mamoko. Kaito bendi wacho ni olo bende ng'eny mokalo to machielo bendi wacho ni nang'o dhadho mar chiemo lal kabisa. Then kendo winjo rem sama imuonyo gimoro nikech ngino mako nyaka duol nyaka lep kitgi omako te. Koro ka jatuo ntiere mamako nyaka lewego waen kare ni jotuoche bilago nego bende gichiemo ma ni e fluid form ok moko motegno koro machalo nyuka inyalo los ne nyuka kuon inyalo kete gimoro at least chiemo to nyako chiemo matunda be watemo miye but ok imiye matunda moko ma kech moko mabiro wang'o kidonda go biro bede dhoge ka kama kikidhi mabor kikisudi wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod Dr. Chenge wang'iyo tuo mar chicken pox ma bende nyalo mako ng'ata dholuo maler to luonge ni surusuru omiyo kikisudi. Nyakoromoge juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
kwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penyo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Weche manyien, muoch pile ka pile. Kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene, kata asome. Kata anyalo bedo kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch, maparo ni nyalo moro oganda. Ama kutipo, kendo akete mbui, kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba 1 e keyo weche manyien. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng Prayer. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni sultano tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Children page laktara chelka chelko kalira Ramogi TV ngima en mwandu waketo maino etuo mar chicken pox mabede daktari oleronwa ni en kidieny mar tuo mikelunwa kod kute mag virusi kata viruses olandore ka ji obedo machiegni kod jogo mantiere kod tuoni. Samoro ka ponono ni fuolo to yamo kutegi bro bede yamo to ng'at machielo ko yweyo gito obrogamo tuoni. To bede ka ponono ni idendi omulore kata lepi mirwako mantiere kod kutegi ng'at machielo rwako obro yudo tuoni. Daktari adwani mondo mwangie adwa duoki chien matin stages mane wacho no akacha mara chicken pox iwacho no biro stages mopogore gin kidienje adek ma obire. Kidienje mokwongo iwacho no chako matin kai to kidienje mar ariyo iwacho ni koro kuot ka gimokuodo pi kai to kidienje mar adek obarore kai to owe adhola kanyo. Adwani mondo miler ne johera mar chendo mar page laktar mana mos matin ni e kidienje mokwongo seche mochako kuotni ang'ati moreka kute mag viruses gi gisedonje del to gitimo e del ka kai to kidienje mar ariyo okuot setene ni viruses gi kata virusi kute gi seche magine del ka ere gimomiyo gidhi to koro giwuok oko gi pien del gi kuot ang'o ma gitime pien del gi kanyo kai to kidieny mar adek seche magi barore ni ang'o ma barogi kai to ka oseweye ma ochalo gima en adhola kamano adhola ni en ang'o ma nyalo timore nikech thothne wang'eyo ga ni adhola nyalo biro ga kod infections kod gik ma kamano. Exactly. Koro yudo ka tuo mar chicken pox ni kata surusuru ni sama donjo kuom ng'ato sama awunda ni bedo gi contact gi ng'at mani kod yani
yani biro machiegni kata ng'at mane godo mosi koro kawo samo donjo kuom podo kawo nitie samo multiply e dendi kanyo okawo gimoro 4 days in seche ma 4 days gi pok ichako neno pok gigo chako kuot pod iwinjo mana ka iwinjo kiol iwinjo ka liet mar del biro malo iwinjo ka kodi chako bedo ma chal in gi flu like symptoms yani iwinjo ka imira ni iger idwani lieto biro malo ok ni cham gimoro iwinjo kitua ya dendi bende leta te mano koro ngizo ochako donje e fuondegi ko sama se donje e fuondegi within 4 days koro ochako golo ochako kut matis ochako matis ten gima kako medo kaka samedo dhi e kako medo bedo maduong ko sama donje dendi ne ma ochako bedo makwarne ngizo ochako chamo virusi go ochako donje dendi kanyo koro ochako tiyo ka ochako chame matis kanyo kama koro chame godo matis no ema koro develop godo pi moro mabiro matis machalo tutuno pi mabiro mar virus go koro ngizo dongo osechamo kanyo koro nego koro momiyo golo pigno kanyo koro golo pigno machalo tutune koro sama osechame dongo chakore matis kamano then koro osechopo ka koro osechako chamo kanyo ma koro virus mago virus mani kanyo go ema koro biro kamano no koro sama osebedo ma seche go yot mondo mi ng'at machielo seche kiromo ng'at machielo kimule pigigo mano yot kanyo then ido ka samo biro bila no koro keto guonyruok bedo malo kabisa in lweti dwa no sik mana kuonde go iguonyori mok iywe throughout ko sami guonyori godo ne ema koro chopo godo stage 3 ma koro gibarore godo no sami bare no ngeni koro obedo kidonda ko sama obedo godo kidonda no mano mi ka koro liet ni malo ido koro ngani dendele rate kabisa koro mingizo ni infection osedonjo kanyo koro miro ka samoro ka koro osebedo infection kanyo momiyo ng'ato bedo ng'ato okete yath koro onya mi antibiotics mondo geng' wach mar kidonda go wanyalo miye pain killers mageng'o ne wach mar liet ka chiel gi rem then wanyalo miye antihistamine madgeng'o ne wach mar guonyruok no then sama ineno koro timore kamani wahero ga encourage jotuo mondo at least obed kama ng'ich or konyalo kawo kata towel moro mang'ich kama koro oyuago dende no mos mondo obed mang'ich seche kama obedo maliet no guonyruok cha dhi bedo malo kabisa then watema encourage jatuo bilane ni koki at least mondo ing'ol koki nikech sama in gi kogon maboyo tiguonyori nikech en gima buchunya ki wang'e guonyori sama iguonyori cha yot mo yes ok nyalo mo kiguonyori koro sama iguonyori no yot mondo chake infect kuonde mamoko kendo kata yot mondo kimoso ng'at machielo mondo ng'ano yude kendo then again seche go bisa miguonyo yot mondo ibed iket infection e kidonda go kendo koro miwa encourage ng'ane ni mondo at least oguonyo otem kinyalo resist mok iguonyori to nyalo bedo maber but ka kochopo gotieno to wa encourage jotuo bilagi ni irwako gloves kech ng'eni guonyruok nyalo biro kata gotieno koro rwako gloves makoro kata kiguonyo koro okiguonyi dendi ahinya gwar dendi seche ma igwaro dendi ichako kelo adhola moko ema bedo gi infection ma bende nyalo kelo ni chandruok kamano koro gin sama gigo kuot ng'eni gin pie mawuok e dendi ng'eni sama pigni wuok ne jatuo ni nyalo bedo dehydrated ng'iso ni pi nyalo bet matin e dende then jatuo ni be nyalo bedo kidonda gi nyalo kelo infection nyalo kelo luongo ni blood sepsis ng'iso ni nyalo kelo blood bedo infected gi bacteria koro nikech bacteria koro kama nono to donjo godo kanyo koro gin motema encourage ni jogi sasa ka poni chako bedo gi chicken pox onego ringo dhi hospital machiegni kodi biro nitie yedhe moko ketie to nyalo duoko severity yani ngufu mar gi kako nyalo bedo mangigi mondo kik giwuog mang'eny ahinya kata kik oteri ahinya matek kamano kaito seche mosebarore no sama koro osebarore ni makoro nitie yedhe momiyi godo koro seche go kute gi pod ntiere e wi adhola kanyo sama koro osebarore ni makoro osechako tuono koro kutego koro rumo koro ok nyal miyo ng'at machielo koro nyiso ni osechopo stage ma koro ok nyal miyo ng'at machielo ma kaponono ni ng'ato ntiere kod chicken pox kane pok wadhi mabor ahinya ni leronwa kacha ni en tuo ma samoro bende kaponono ni ratekeni mag del otegno maber to del nyalo minya changa moko neno daktari kad rateke gi ber then nisochwega mag the vaccines bang chicken pox go koro inyalo beta kode within 10 days yudo kod osechango mana kionge gi underlying condition but ok nyaka kawo risk kech ok ing'eyo kamano ponono ni ng'ato neno ranyisi mane wawacho ka dende ochako ruodho kama dende ile kaito bende ratil mar del bende samo dhadho dok piny ok onyal chiemo ang' miyo ratil mar del dok piny oneno ranyisi kuom ndalo auchiel kata ndalo 5 oringo biro iri kaka laktar ere kaka utimo nonro muneni ma en chicken pox koso kotenre kod mana gima jatuo wacho ni emibro kawo tiwacho ni kaka opimona kaka nene en wang'i kod gima jatuo wacho e kaka upime koso ntiere yo machielo mipime nitie kaka wanyalo ng'iyo tuo ni mokwongo kata kaka present wadhi neno one first then gimachielo kendo wanyalo kawo ga ineno gik mokuot go wagolo gi maber kwasegolo gi maber to watimo gima waluongo ni culture wakawo gi to wadhi keto ga lab
tuo pimo ni tena ngobe do bed ni en virus mag chicken pox then samoro bo nyalo kawo remo be watere lab kacha bo pimo ni ben mwa confirm godo ni en chicken pox virus. Manyiso ni nyalo time nyake lab mondo ming'ia ni en chicken pox koso ok en chicken pox. Ero kamana inya waseng'io kaka inyalo fwenye wang'io kacha ranyisi waneno nyaka picha kaka ochal wadonja ne e weche mag thieth nikech ma to dwa chalo na picha mar thieth koso ma ok en thieth. Ma koro thieth wadonja ne e thieth mar chicken pox. Koro chicken pox kaka wache ka joma nigi rateki ni ber en okochuno nyaka thiedhi but kosewuok kochako wuok kama oda ni stage kaka stage mar ariyo mochako wuok godo mochako develop godo cha onego bin seringo hospital sama seringo dhi hospital kacha cha wanyalo keching'e ni chicken pox obiro gi liet mani malo kaka nang'is no miyo liet bedo malo koro nyawanyo miya analgesics mago painkillers maduoko liet piny kaachiel gi rem then gima watemo advice ng'ato onego beni nyaka dhi hospital kik idhi adhani dhi ng'eng'o yath nikech nitie yedhe moko kaka aspirin ok ber kode sasa to komiyo nyithindo matiso en ga gi side effects iyudo ko nyalo kelo nyathi bedo gi conversion kata nyalo bedo gi brain damage koro ok wahero ga mondo ng'ato dhi adhani ng'eng'o yath koro thieth ma wakongo kaka ng'isi wakongo mi analgesic mageng'o rem kaachiel gi liet mar del kech oketo liet bedo malo then guonyruok kech ng'isi ng'eno iguonyori ka ng'at madar koro wami yath mar antihistamine mageng'o wach mar guonyruok no koro ok iguonyri ahinya kabisa then nikech ng'eno we kidonda koro nyaka mi antibiotics nikech ng'eni infection nyalo donjo kuonde ma kidonda go mondo be antibiotics no be konyo koro mondo gituo koro mago gik mami then mondo koro obed mayom kanyo koro waja keto ga nitie yedhe mo manyalo mi kaka calamine lotion en yath ma ji ong'e ni is common for gina chicken pox koro wamigo mondo iwiche mondo koro kik avoid mar spreading kendo we kech ng'eno winjo kidimo owang' kabisa ke chicken pox chalo gima wang' winjo kimo wang' kabisa koro yath ni dhi smooth koro dhi kwe koro we wach mar wang' no koro dok piny matin kamano nikech en tuo manyalo mako joma dongo to nyalo mako nyithindo kinyisa ni kaponono ni omako nyathi pek mane manitiere ma nyathi ni dhi neno to kaponono ni omako ng'ama ng'ongo pek mane ma ng'ama ng'ongo ni dhi neno kata koro kwakete ratil kuom nyithindo kod joma dongo wang'e ne ranyisi ma samoro nyathi bro neno ma ng'at mang'ongo ok ne kamano sana kaka na chako samano chako sana tuo ni mako joma nyithindo ahinya ke joma tindo between age 5 kadok piny ka ong'eny godo kabisa nikech nyithindo gi joma tugo joma timang'o gi but koro dalili gi the same kichudo ka joma tindo ochako mana gi rashes go to gini joma tindo ok ginyal wuoyo ga mostly ok ginyal express themselves koro ka samoro gini batibo chako neno ka koro nyathini nut onura then nyathino kudwa ne chiem nyathini ineno ka rashes chako wuok ochako guonyore kabisa nyathini biro bedo ka ywak nikech ok onyal contain rem ne nikech en gi rem bende koro ka nyathini bende koro otua then ng'eni immunity gi ne piny koro nyithindo bile godo mondo ring kod hospital machiegni mondo chak thiedho gi kech kochak miyo gi yedhe gi koro ng'iso ni ok dhi wuok mang'eny nya ok dhi hinyo dende ahinya kabisa nikech kaka ng'isi ni gini owuok kamoro amora del obed e iti kucho obed e wang'i obed dhogi obed duondi kamoro amora owuoke makata chiemo kinya chiemo nyaka kata mana kaka ng'isi kata mana private part mag dhano bende owuoke koro ka nyithindo wuok nyaka kuondegi then joma dongo bende obiro the same but koro joma dongo to gin joma nyalo wuoyo ginyalo wacho koro en bende rashes bedo the same ineno ka guonyruok no bende bedo kamano then liet no be biro malo then obedo mojony en bende koro gima the same koro but tuo ni sana nyithindo joma omako gi wadwaro ni kosamo mako nyathi koro kata nyathi madhi school at least kiko dhi school obede ot kanyo at least kiko lane joma moko bende then kata joma dongo bende kata joma biro office kaka koro kuondegi at least koro ng'at mani godo no nego bed exempted from biro teach at least mondo nyako chang nikech embo nyalo lande joma moko nikech kaka wacho ni en tuo mar virus ng'ata nyalo yude yamo kamano daktari kipimo ni tuo ni bende entiere kod complications kata entiere kod luoruok kata chandruok maluore kotendere kod tuo nikech iyudo ka thoth tuoche kaponono ni ok thiedhe to nitiere complications manyalo bede samoro kaponono ni ng'ato ling kod anya to nitiere chandruok monyalo kelo chicken pox be nitiere kod complications monyalo kelo yes chicken pox kaka tuo moro amora en gi a lot of complication especially ng'at man gi underlying condition yani tuoche moko mopondo mane del kanyo kata tuoche moko ma chronic ma ji dak godo gi sana ng'at man nigi tuoche kaka nang'isi kaka ng'at man nigi cancer samoro ng'ato nigi therapy then ng'eni chicken pox chako make ng'eni koro immunity system ne ni piny kabisa koro ng'eni gini yot mondo iny ng'ato bilane samoro ng'ato nigi tuo mar epilepsy mar goro piny cha to then otiyo gi yedhe moko maka steron gin otiyo yedhe moko mitiyo godo ma ng'eni yedhe ka ng'ato tiyo godo ameng'a to giduoko roteke mag del piny mago tuoche piny pimno mana matin steron kidenye mag yedhe koro yedhe gi gin yedhe ma ji tiyo godo mar mondo gigeng'o inflammation gigeng'o kuot mar del then gin bende gikonyo korka gin joka antihistamine but gin antisteron koro gin giduoko immunity piny yani gin
ine dwa duoko immunity rateke mago tuoche e del giduoko piny. Koro sama itiyo gi yedhe gi nitie joko matiyo kodgi bang' ndalo mabet ng'eny matis. Koro sama itiyo kodgi ng'eni immunity odok piny. Koro ng'eni ka virus chako donjo kanyo ng'eni koro dhi goyi piny kabisa. Koro gin yedhe gin joma nigi tuoche bilago koyudo chicken pox ni giyudo ka gidok piny kabisa gihinyore kabisa. Koro tuo ni en bo nyalo nego ng'ato kokoyud kod tuo machiegni kamano. Ipimonwa kacha daktari ni samoro ng'ato nitiere kod tuoche mamoko kaeto tuo ni ochako dhi omake, samoro ng'ato muonyo yedhe mamoko ma bende othiedhore godo kaeto tuo ni ochako dhi omake nyalo kelo chandruok. Koro ere gima ng'ato onego bed ni timo po nono ni intiere kod tuoche mamoko, intiere kod underlying conditions, onego bed ni dhi e therapy, intiere kata kod tuoche kaka mag cancer kaeto tuo ni bende ochako maki chicken pox. Ere kaka onego bed ni balance, ere kaka onego bed ni ritori mondo mi kik onyori ahinya. Koro joma nigi tuoche bilagi koro at least item avoid item just avoid ng'ato kineno ka ng'at mani kode koro tem avoid bedo buti machiegni. Koro kata ka public places item avoid the public places go. Then kaponi tema deno dalili no chako yudi tinere ga hospital machiegni. Kusami hospital kujunti yedhi midhi mondo ogeng ka kiwango ni modhi nyi godo monyalo teri godo piny kamano. Onge giminyalo time. Yes, giminyalo time to onge. Kamano. Ema ni kori tema mondo avoid. Then kaponi poko chwe vaccines go to nego bende vaccines go mondo at least ogeng ni gik kiyude. Thothne iyudo ka chanjo kata vaccine kaka iluongo gino imiyo giga nyithindo mana kaka ni wacho kuom dweche 11 imiyo nyathi chanjo kaeto bang'e nitere booster vaccine. Teneni en chanjo ma imedo godo mano kuongo cha ne samoro ng'ato mosebet ng'ama ng'ongo nokomiye chanjo kotin mobedo jegni 20 30 igni 40 pod inyadhi hospital mondo chuo booster no. Kochunya mana with that age but inya idhi hospital mondo chuo go mondo bio geng'ni chieng' machielo kik yud chicken pox kamano. Omi booster to kapon kama okongo nokomi kama okongo nopokomi but kabeto nego migi amiagi te mondo at least mondo koro geng rateko omi rateko ni mag del obed motegno makoro ka chicken pox obiro to koro ok igam. Chanjo minyalo mi ng'ato at any age. Yes. Kamano. Onge chandruok mobokele del. Onge chandruok. En obero ogengo tuoche bilagi. Ero kamana nya wamula ne chanjo ni matin. Koro chanjo ni kaka ninja wacho ne onego bende mi kaponi ka ng'ato osenyuol modongo igno chopo dweche 12 kata 15 ka within that bracket wada ni ng'ato oseyudo the first one, then chanjo ni obro protect ng'ato kik yud tuo ni. Samo chanji go te mitiko gite at 11 to 15 months no, then give 4 to 6 years no koro tek mondo yud tuo ni makati dhi kama ji ni kode chances gi mag yude ni piny kabisa molo ng'at ma poko chuo kata chiel kamano. Or en very important mo item encourage jowa maneno wasani at least temani ke ng'iko kise chuo is nan mar chicken pox. Ma nyithindi seche mitere chanjo nyakineni tero gi nyaka tielo mogik thoth ido ka jonyuol olga gi chanjo e kore kanyo tematek mondo mi nyathi oyud chanjo nyaka chanjo duto te. Ero kamana ahinya. En penj laktar wang'iyo tuo mar chicken pox kata tuo mar surusuru kaka waluonge gi dholuo. Wantiere kod Dr. Chenge studio fono nwa yie maber waka uyo waduogo bang' thuolo machuok nono kaeto wadhi nyime kod chenrowa modiechieng' ma kawuono. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Hosori enyira naende embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki nomboko boli mbai wana ina boli ga. Hozima da getinya kichi. Kero masachi hoteli yeye. Ne raroti. Ombogo tabwatile baka. Ngitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Aseke njutata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Mwangalie kama sikiza tuni yako, bonyeza star 860 star 418 hash. Na kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Barikiweni. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K.
3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Ongeini ne. Onge ngata makapandika emofonyo ni N1. Aput manyochanono commissioners ang'wen mag IBC koro chopo e winjruok kendo chiwo paro ni Commissioner Irene Masit owuogi apis. And in a further move to further strengthen the party, my position as a Secretary General will be taken over by Honorable Cleopas Malala. Mane en Senator Kakamega Cleophas Malala ema owal kaka jagoro maduong' mar duond bura mar UDA. Alo machon pine nitie aora ka kendo nopong' ne wawinjo maber. To sani wawinjo molil. Pio duono talot be onge kaka go pi be onge. En pek ne jopur kod jopiny mamoko kaluwore gi duono mar aora Rang'wena masani pige medo dok piny nikech oro. Penj laktar wang'iyo tuo mar surusuru kata chicken pox. Daktari, kapo kwa dhi mabor ahinya, ne wang'iyo kata gimomiyo nikech iluonge gi nyinge mopogore opogore kuonde mopogore opogore. Yudo ni surusuru ni en owuok e gwenge mag Alego Ugenya koso en owuok kon mane? Ma chal no owuok South Nyanza. Owuok South Nyanza. Alego Ugenya ga pa ni luonge ni Seregete ok Seregete, Sere. Kaito kuonde mopogore opogore iluonge gi nying mopogore opogore to nying ma ji duto ong'eyo en chicken pox ma bende en tuo ma bende kelo kod kute mag virus ma bende waseng'eyo kacha ni wantiere ga kod kute mopogore opogore to tikelo kod viruses. Wantiere kod tuoche mopogore opogore mikelo kod viruses kaka athung'a mapile, kaka COVID-19, kaka HIV, tuoche makamago gin tuoche mikelo kod viruses. Daktari, ne wang'iyo kacha chanjo ma bende nipimonwa kacha ni ng'ato nyalo miya chanjo sa asaya e higni moka tiende ni ka ng'ato pod tin to kochuna ina koso bera mondo miyo ober sana ober higni ma wacho kaka sana joma nie dweche 12 nyaka 15 ka mane kaka obedo recommended seje go ber kabisa koro bro geng'o nyathini koro kata kodongo kech dono kaka no ng'isi no yudo ga nyithindo matindo between 5 kadok piny koro ng'isi mo secho nyathini age mar 11 months to 12 months to 15 koro ng'isi chances mag yude kanyo bedo matin then koro kachako kuchopo gimoro 4 to 6 years kendo chako achuo kendo koro ng'isi nyathini tek mondo yud tuone kaman to ngini ko kwawe no aweya wano bochwe ko duong kucho to tuone onya yude kore kanyo ko yude kore kanyo to kaka ng'isi ng'at ma poko chuo gini tuone temo niang'ane kabisa yani otemo wuok mang'eny zaidi kejo kaka chicken pox ni ka jomoko wuok mana matis to lal jomoko to wuok mo da oketho dendgi kabisa koro mano luwore gi kaka ng'ano no chuo ko no ko chuoe to no chuo at what age kamano. Daktari, pinjo kipiwo no kacha yore mopogore opogore mag thiedho tuoni ma en namba chiele en yath ma ng'ato nyalo tiyo godo kachiel kod lotion miwiro to kena lotion en yath ma bro miyo kik olandre kuonde mopogore opogore to kaka oganda luo kata kaka oganda jo Afrika ntiere kaka wambe ni wathiedho tuoche aina gi yudo ka wantiere kod yiende kaka mag marubaini ma yudo ka idhi tichwako tiluoko godo nyathi kaito bende ntiere weche maliekore kotenore kod tuoni achiel kuom weche maliekore ni samoro en juok kata ng'anyalo samoro ng'ano ire o samoro ng'ano kluokre ng'ani samoro ng'ano kluokre momiyo gino wuok kuome sana modji to wacha ni anjuok nikech en wuok del tema sujo olalo kata nyaka sura mok ng'ato kunyani ni kain kamano ko mako to ng'eno wuok te to ng'eno wuok within 2-3 days osemako dendi te tuo kabisa kamano koro ng'ino thoth ji wacha ni koro yo mag thieth mane watiyo go ka ma wakawo ka yiende wato wachwako to waluoko godo nyithindo to waluokore godo
ngeni sana ngeni wajo masani wajo modern ngeni mago to we don't recommend or recommend maga nyani kech ngeni onge gi scientific proof ma wache ne gi nyalo thiedho tuoche bilagi but jo machodo ni tiyo kode kane pok gigo biro kendo ne ji ne changa jine changa kato bedido kata ka samoro en liet to liet no emingyo ka kidwoko piny ka en gwonyruok to gwonyruok no emingyo ka kidwoko piny kati mienda la paga ngwen mani wacho cha kato lala nikech kaka nangisi tuo ni bende wado ni ngato make sure ni bedo kama ngich nikech kata pie towel kodi chiko mana yuga ngano samitimo kamano duoko wach gwonyruok no piny then joma nituo ni maliet kaka Kisumu dala wakine kujo ka ido ka gini koma ng'ato dhi kabisa nikech en oliet gini be gwonyo ji kabisa gini gwonyo magata ok nyanindo koro en ok en tu maber ahinya oko yot to berne ni olal kende to berne ni bendo koneg ng'ato kaka ne wacho no acha but nitie kin gi underlying condition to nyane ng'ato bende nikech en complications kaka nangisi cha iyudo ko nyalo kata nyabiro kata gi pneumonia bende sasa ni ka samoro biro gi pneumonia koro bedo shida kabisa then tuo ni bende ngino rach gi joma pek nikech ngin sama mama pek cha immunity mare ni piny then ngini kaka ngisi no mako nyaka private part mag ngama kata ngama mama koro ngin sama mama no dhi nyuol ngin mama ni gitabu kabisa nikech nyathi dhi kadho kanyo then kanyo bende nigi kidonda bilagi iro ko rentich matek kabisa Machini en tuo ma onego bedi ji bedo godo mabor kato do ko daktari nyodhi mochanga kende kata ko neg ngato mana ka ngato tere ko underlying conditions to seche mi bet kode ni to dhi landore ne kuom jomoko ma jomoko bende samuru ntiere ko tuoche mamoko e dendgi ma ang dikelo negi chandruok maka ber to kapo neno ranyisi dhi mondo mi iyud thieth samasiro thieth no bed kinyalo bedo odi kanyo bed quarantine bed odi kanyo kikiwuoth mang'eny nyaka ndala paka ng'wen go room then ichanga then yedhi momigo be nyaka tiga tia kamano then ilo kata samoro mama bende ka dhoth samoro ngene samoro mama ni godo nyathine ni be od nyaka chun nyaka wango dho nyathine biro chun nyathine nyaka yude bende koro mane mo kapo ne gin jo usichopo age mar sindan cha to nego beno chwe sindan no kamano makoro ok dwa herbe mondo mwaket ngima nyathi ni koro nyaka ngo yud tuoni nikech ngama miyo nitiere godo to nyako dhodhi koro ritruok mane mine mapeko nego beni kao kata ma onego beni gikete ong'ala manyime mar neno ni seche ma entiere ko tuoni to dhodho nyathine okogamo tuoni koro mokwongo mama at least nyako beni osebedo osechanje mosdigo stene gote then at least ka tuono chakra ni to nego beno rego hospital kucho mondo mi yedhe moko ti yedhe makomi to koro kodhi bedo mang'eny ahinya gi then koro kata mondo ilande ne ng'at machielo biro bedo matek matis koro nyalo konye mondo ogeng' nyathine mondo kik yude then koro kik owuoth kendo lande joma moko bende kendo kamano omiyo ngama miyo masamoro nyalo bedo ni oyudore kod tuoni awinjo kiseduoke ni mondo miyo ngato temate mama teko dhi e osiptal nikech ngeni gik matimore e del bende ng'eny gi lak sechego bende wantiere kod jogo moko nego beni miyo chanjo mar chickenpox daktari ngeni chanjo yath moro amora nitie jomoko man gi allergy yani ngiso ni komiye to riak godo marach onyalo riak godo ni samoro dende nyalo kuot mang'eny zaidi oro nyalo bedo gi some internal damages koro ji bilagi joma nigi allergy gi sindene bilagi koro wateme advice ni kigi bede gi yud sindan then jomoko mabende nigi condition kaka nangisi samoro ngeni ngato onyuole kata gi cancer koro se yako ngino chako thieth mag cancer koro ngeni tuo ni be kacha sindan kacha kwa medical ngeni sindan be tekane be ng'eny kidogo koro nyalo duoka piny kab nyalo temo inyo ngani kendo then joma nigi allergy go onego kik ti kode then joma immunity gi ni piny bende onego bende tiyo godo kamano yes ero kamanya kapono ni ngato nitiere thieth onego beni thieth ni kaw thuolo marom nade mondo mi otiek thieth duto te ko sana tuoni kaka nangizo kaw ga gimoro 2 weeks osechango but thieth ne nyalo kaw gimoro 1 week kende tisetieko thieth but koro modongo no koro rito mane koro chako mana koro chango mos but kik bede garaka ineno alama modongo gin to gik marumo mos kendo ngado buru penyane na yudo chickenpox alama tamari rume denda koro gin gik marumo mos kaka ndalo ni meda daw kaka gibiro rumo nikech kanye manadwa ni mondo mi wang'ia ni kapo kwa tiko chendro ni yudo ka ng'ato samoro chickenpox nomako kapod otin osebedo ng'ama ng'ongo to pod entiere kod dende pod oduongo konde mane okonego budha ahinya nikech okonego kaw more than 3 months kapod odongo kamano unless ng'ane nigi shida moro kendo but ka onge shida moro to nego beni within 3 months rashes go kura tis gin gi ka ng'en delwa ni giroch ga pile maroch ga ko samoro rocha to ng'en gi wuok ka to girumo kamano seche ma ng'ato setieko thieth onego beno rito pien dende nade mondo mi okony dende nikech wacho ga ni kony dendi mondo mi dende bende obed gi tich mayot e koro nitie some creams mabe wajamiyo ga ji at least nyalo apply at least mondo golo otem tiko rashes gi then tire be yedhe moko monyalo mi be nyati godo mondo geng gino so long as dikoro kigwonyre ahinya then koro gibo marumo kendgi but nitie ko chuna to nitie creams monyalo mi nyalo apply mondo tiekgi wang'e ne yore mag geng'o tuoni konde moko kacha na winjo kiwacho kacha ni nyaka ngite
tema mondo ikori genge mondo mi kikibed kode kikigame nikech odhi kelo ni chandruoge mang'eny opogore wangi prevention nikech okinyal ng'eyo samoro ji nitiere bas samoro ibede kom ng'ato no bede samoro imoso ng'ato kati mako pesa ma ng'ato no mako yore mag tudruok mag gi ji ng'eny mokalo wangi kaka wanyalo geng'o koro mokwongo mondo wa prevent tuoni mondo wageng tuoni mokwongo nyaka make sure ni ochwe sindene ka ma ariyo ka mokwongo to gi ma booster nyaka bende osechwe godo then kidhi kuonde public places gi kineno ng'at mane kod tibo nane ng'ato nigi chicken pox kech en gima neno ineno ka rashes ni kuom ng'ato ka ng'ato koro kineno ka ng'ato nigi gini onego bed ni avoid koro ji otema avoid handshake moro ma ji mosruok ma ji moso aching' cha then kata mana hugging kineno ka ng'ato nigi tuo ni kik iage ni donjore kuom ni age nikech en osiepni kata mosruok be kik imosri kode then sharing lewni kaka nawacho ji ohero share lewni kata joma timo sports kineno ka ng'ato nigi chicken pox kaber okonego beno donje tim mondo tugi koro kata mana joma ni kuonde ma ji budhe kuonde budho ma samoro ng'ato nigi chicken pox to biro budho gi jowadgi kanyo koro at least ji onego bed ni isolate ng'at ma nigi onego bed isolated obed kata ot kik obi kata mana tich kata kik odhi kuonde ma ji budhego kech bo landre joma moko nyithindo ma pod dhi skul ka japuonj kata jo ed teachers mag skul kineno ka nyathi ma nigi chicken pox onego miye rusa kik obi e skul kech bo landre joma moko ka kendo koro magi gik yore mwanyalo prevent godo tuoni mondo kik olandre mang'eny ne anyuolawa wach mane mogik madiher mondo miwe godo johera mar chenro ni kotenore kod tuo mar chicken pox ma kik wiwa wil godo kotenore kod chenro ni chicken pox onyalo mako ng'ata to ken juok ok en ang'o koro komako ng'ato at least wami ng'ani support wonyalo miyo obedo yue kik olande joma moko kendo kamano erokamano nyapono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi nyalo yudi kanye daktari joma samoro ng'ato dwaro ni samoro ng'ato nigi jatuo ma nigi tuo ni kata tuo machielo inya yuda kibiran gi clinic na kanyo iluongo ni Antil Medical Clinic entie Bombolulu kanyo but samoro be kibiro level 3 hospital kibira kanyo bibiro yuda kanyo kamano makoro namba mar simu to kidhi miyowa wabi Antil kachiel kod kibira level 3 hospital kamano erokamano nya daktari doko ni erokamano makende kuom kawo thuolo mibiro wago mpaka kotenore kod chicken pox en tuo minyalo geng kotenore kod chanjo kachiel kod ng'iyo kaka interact kata kaka ibedo gi jomoko to maduong' moloyo ni kaber ka nyathi nitiere kod tuo ni to we obed dala kik iwe mondo mi odhi oriwre gi joweche ni odhi lando ne jomoko ma samoro nitiere kod conditions mamoko mako chako med kod chicken pox nyalo kelo negi chandruok erokamano ahinya wawache chenro ni ngima en mwandu en chenro mamiwa puonj mathoth nyakora Ramogi Ajwang kendo kawuono wang'eyo chicken pox ageno ni puonjori achiel ariyo adek mataye chenro ni en Andruth Otieno kane wantiere kachako Dr. Chenge aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa oriti masani erokamano Trusted us for another year. You have crowned us. You have put us at the top with you. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewers and listeners, for choosing us as the most trusted media organization in Kenya according to the media survey done by the Media Council of Kenya. Citizen TV and Radio Citizen top the list as the most watched TV station and the most listened to radio station respectively, while Citizen Digital, Kenya's leading digital app, tops the list. You are the reason we are number one. We say asante sana for tuning in and making us number one.
Ogeini ne. Onge ngata makapandika e mofuonyo ni en wan. Ininge maber ni an. Ane mana nyuoli. Toke na deti. Ane no kagima sani takiose chako chichikodwa kendo. To bende ing'e ni ka en ofuonyo gimoro amora to. Onge gimoro amora mabiro timore. Muka to Airtel Money. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio tume Airtel to Airtel